Penje laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, odiechieng' machielo, wantiere kod laktar machielo, obonyiso wane nyinge ng'a. En wuod kanye olonye weche mage. Kae to kokwa ketho kinde kata matin, wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano ahinya Ruth. Gi nyinga iluonga ni Dr. Joe Rakiro. An wuod Gwasi, Suba South Kocha. Kendo gisani atiyo osiptal mar Avenue Kisumu, eboma ma Kisumu kae. Alonye an daktari ma en walongo ni consultant physician, lakini alony haswa weche mag tuoche malandore kata mwalongo ni infectious diseases. Amor mokalo mar bedo kodi bang' ndalo mang'eny Dr. Joe, kendo amor mar neni e penj laktar. Adwa ni kawuono wago e mbaka kotende kod tuo mar meningitis. Meningitis, yes. Meningitis en ang'o dok? Meningitis en tuo ma mako lining mar obwongo kata mwalongo ni covering mar obwongo. En tuo ma okos inflammation e lining ma osurround obwongo kadhi nyaka lumbru mar dhano. Koro lining no kobedo gi infection kata obedo inflamed to kelo ne ji dalili kata tuo ma is considered quite serious. En tuo ma dwang'iyo kawuono iluonge ni meningitis nikech meningitis or that word ni covering mar obwongo iluongo ni meninges. Koro meninges go kobedo ni nitiere tuo modonjo kuomgi to gikelo dalili kuom dhano kendo gimiyo dhano nyalo bedo matuo sana. Mana kaka wanene picha ni, waneno picha mar obwongo, kaeto obwongo ni bende waneno koridore nyaka e lumbru. Koro gima Dr. Joe nyiso wakacha ni gima umo obwongo no iluongo ni meninges, to umo obwongo to umo nyaka lumbru bende. Kapo nono ni gima umo obwongo ni, umo nyaka lumbru ni obedo kod infection kata tuo moramora, mane miluongo ni meningitis. Kamano. Daktari, tuo mar meningitis obiro ga yore mage nikech wang'eyo ga ni wantiere ga kod tuoche kata kute makelo tuoche kaka bacteria, viruses, wantiere ga kod gik mang'eny makelo tuoche. Makelo chandruok e meninges ni en ang'o? Koro meningitis ikelo gi tuo mag kute malandore kaka iwacho no, to inyal kele gi kute aina mopogore opogore. Ma wamiyo mahino kata mano mamiyo waketo ne importance en mar bacteria kata kute milungo mar aina milungo ni bacteria nikech gina magikelo meningitis ma nyalo kelo ne ng'ato tho ma haraka. Koro i bacteria gi bende bacteria makelo meningitis be gin tieng' mang'eny. Nitiere bacteria mwalongo ni streptococcus, nitiere bacteria mwalongo ni neisseria, nitiere bacteria mwalongo ni listeria. Koro gipogore to gite gin bacteria kendo ginyalo donjo magiket tuo mar meningitis ni. To kopogore gi bacteria nitiere kute mag viruses bende manyalo kelo tuo mar meningitis. Ei magi virus ma kelo tuo ni mang'eny iluongo ni herpes. To kopogore gi mano nitiere kata mana HIV virus nyalo kelo meningitis. Nitiere viruses moko kendo kaka mwalongo ni HTLV be manyalo kelo meningitis. Kopogore gi viruses be nitiere aina mag kute milongo ni fungi. Fungi kabe nitiere fungus achiel ma muhimu sana mwalongo ni cryptococcus. Fungus ni en bende kodonjo e dend dhano onyalo kelo ne dalili mar tuo mar meningitis ni kendo meningitis mokel gi fungal infection gi en meningitis ma very serious. Kopogore gi mago to nitiere bende type mag amoeba be manyalo kelo meningitis. Gin rare types of amoeba ma ok ng'eny e thurwa mar Afrika koni to gimbe ginyalo kelo tuo mar meningitis. Koro gin tuoche kidieng' mopogore opogore kendo nitiere kaka wadhi medo go mbaka. Nitiere aina mag kain gi walongo ni risk factors kata ka nitiere gino manie dendi manyalo miyo ni uwezekano mar tuoche gi donje dendi bedo mayot. To mano miyo achiel kuom magi kata bacteria kata virus kata fungi bedo ne mayot mondo kelne ng'ato meningitis. Kar bacteria kanya mani wachino bro kete maino, fungi bende mulo. Nitiere seche mani mulo bacteria kori donje e terms moko makoro mimi an bende alal doctor. Adonje kisungu nikech bacteria gimoko tek mondo yud nyingi gi dhowa ka. Koro gin nyingi mostly gin scientific names. Yudo ni nyingi kaka no jo wasunge mano categorize gi gidong kamano. To koro umuhimu mar ng'eyo aina mar bacteria makelo en tiende ni kata sama idwa chako thieth ing'eyo ni ong'edi ming'ani aina mane mar antibiotic. Koro mane momiyo watemo mondo wang'e ni ten
bacteria mane specifically mokelo ne ng'ani tuo mar meningitis ni. Mapa ni bende ber mondo mi oganda bende obed gi ng'eyo ni en tuo mar meningitis obiro kotenore kod gik mopogore opogore, nyalo bedo viral, nyalo bedo bacterial, kata nyalo bedo fungi. To kata kamano wachni waketo maino bacterial donge ma bende iwacho ga ni thoro bedo mang'eny. Bacterial meningitis ema thoth e tieng' adek gi to e thurwa ka nikech weche mag kute mag tuo maduong' mar ayaki ibo yudo ni fungal infection mana wuoye mar cryptococcal meningitis cha bende bedo important kendo en be ok wanyal kete kando ahinya. To piny mangima bacteria ema kelo meningitis moingo aina mag kute modongi emomiyo waketo ne importance kendo gin bende mantiere vaccine kan wachope wachno gin be gin gi vaccine ma prevent gi emomiyo wach mar meningitis mikelo gi bacteria en bedo muhimu sana. Mulna daktari, tuo ni ng'ato nyalo yude nade? Tuo makoro gimoumo obwongo meninges mani wacho chamo chako umo lumbru obedo inflamed obedo kod infection makoro kelo tuo mar meningitis, ng'ato nyalo yudo tuo ni nade? Koro gima timore ni e bongo mar dhano nitiere pi maringo ma e lumbru kadhi nyaka e obwongo. Pi ni okonyo mondo mi kopo ni nitiere uchafu moro amora mantiere iye kanyo to del nyalo gole. Koro kapo ni nitiere infection modhi odonje pi ni to infection nyalo donje pi ni koa gi onyalo ae remo. Koro samoro nyalo ni ng'ato ne nigi infection manie remo to oae remo to dhi odonjo nyaka e pi manie obwongo ni. Kopo no donje pi mar obwongo ni, pi ni nyalo ka kute gi manie pi ni nyalo dhi ma chap raum mar obwongo ni mar covering mar obwongo miluongo ni meninges ni. Koro mane mabedo a very common cause ni tuo ae remo to dhi donjo e obwongo kasto dhi cause meningitis. Machielo nyalo bedo ni odonjo kokalo kuom umwa ka yweyo. Koro kokalo ka ng'ato yweyo to nitiere piny mar obwongo nitiere kuonde ma waluongo ni base of the skull. Kanyo nitiere gande kuonde ma buche matindo tindo ma kute gi nyalo donjo machop go. Aina machielo nyalo ae pneumonia. Ng'ato ka nigi pneumonia be nyalo cause mondo bed gi meningitis nikech kikalo lokro mar dhano kadhi malo be nitiere kaka dhi machomre gi obwongo. Kopogore gi mano, kopo ni ng'ato oyudo kata ajali to ajali ni odhi ohinye kata mane wiye kata mane lumbru ne modhi ochapo umruok mar obwongo ni. Kunyalo ni ng'ato no wiye odhi ohinyore to kato wiye osianyore kadhi koro ma nyalo yiecho umruok mar obwongo ni. Mano kotimore to tiende ni kata bacteria manie oko manie pien dhano ka nyalo donjo iye makel tuo mar meningitis no. Mogik inyalo yudo ni samoro ng'ato nyalo bedo ni nitimo ne procedure kaka for example maybe odhi e theater ka en gi odhi mondo tim ne yeng'o. Koro jomoko nitie mitimo ne gi yeng'o mar obwongo. Koro maybe ne nigi growth kata gimoro manie obwongo man dwari mondo ogol. Sama itimo procedure kata itimo ne gi ng'ato yeng'o ni, mano nyalo miyo kute mane ni oko donje covering mar obwongo ni makel tuo mar meningitis. Koro nitiere aina mopogore opogore to mano makelo mang'eny en koae remo. Ka ng'ato nitigi kute mane kelo ne infection manie remo to kae remo to landore dhi pi manie obwongo kasto dhi cause meningitis. Kamano. Ilere maber mokalo kendo kar duol kachiel kod kanyo bende pimonwa ni thoro bedo mang'eny mokalo nikech ng'ato nyalo bedo kod chandruok e ume kachiel kod duonde to nikech otudore kod obwongo buche mantiere wi obwongo ka okalo mochop nyaka e obwongo ma ang' nokel chandruogni. Wantiere kod picha maber ka mokalo daktari ma bende samoro nyalo nyiso oganda wa gimiwuoye mondo kaka wamedo go mbaka e twagni to oganda waneno ni ma e gima daktari wacho ma e obwongo ma e meninges mano e pien moumo kata raum moumo obwongo to umo nyaka lumbru kaeto wadojo bende e buche ma bende daktari makora pani mari inyalo chunga kamano. Kora nyalo kata siemi gi kaking'iyo ma en lumbru kasto obwongo nigi malo e kinde kanyo kama rambulu ni mane kama pi maona wueno nitie. Kineno kondik ni fluid fill, fluid tiende ni pi. Koro pi no emoringo kamano luoro obwongo to duogo kodhi nyaka e lumbru kodhi piny. Koro kichopo gi malo kama malo kanyo eneno ka obwongo tang' kanyo to gi malo ne kamoko e box no emondik ni kanye meninges gi nitie kata umruok mar raum mar obwongo. Koro ka oponi
kuonde ma ratuchi gi nitie kamineno arrows moae kamondik ni ventricle no arrow modonjo kamano moro iro oagi e toku moro iro chalo kagima odwagi e dhok mar picha mogorni mago te gin kuonde mantiere ratuchi manyalo miyo kute gi donji madhi nyaka e obwongo kosediyo donjo e pini ekobedo mayot mondo raum ni obed infected nikech pini tineno ka olandore kuonde te koro infection ochakore ng'enyne ka kute go donjo e pi manie e obwongo ni kamano manyiso ni obwongo bende nitiere kaka oliero ga manie pi moro ka kopogore kaka ume to nitiere kaka en mane pigni okwake mokete diere nikech kwanene pichani kabisa chalo kaka shock absorber pini miyo kata samoro kiyungni ng'eni samoro nyaka kata yungni ma kata kiriembo to ineno ka ichikori ka mtoka ka dereva riembo tichikori inyalo wuon tang'o miyo obwongo ni ok tuomre e skull muumo obwongo chalo kaka nyathi mane e min nitiere pi muume mondo bedne kaka shock absorber koro pini apart from ni oketo ler e obwongo to kendo bedo kaka shock absorber mar obwongo koro en pi ma muhimu koro tatizo bedo mana kopo ni pini odhi obedo gi kute koro kute gi kodonje pini to nyalo dhi makos infection nyaka meninges daktari pimonwa kata maler mokalo kenda gino ni nyaka kamwagi keno oganda wa ong'eyo ni meningitis en tuo mabiro kang'o motimore obwongo nitiere kod raum mar raum ni ema koyudo chandruok to ang' nokelni chandruok mar meningitis iwachonwa kata no nyalo donjo gi e tok kata e tok duol onyalo biro bende kokale remo ka donjo nyaka e pigni nikech pigni to wuotho kamoro amora obwongo ang' no dhi nyaka e raum mar obwongo ma ang' no kel chandruok jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar meningitis kata mar bedo kode to kamano Ruth mano penjo mamuhimu nikech mane gima umedo lando ne oganda mondo king'eyo waluongo ni risk factors kata gino maketi mamiyo uwezekano mari mar bedo gi tuo ni bedo mamalo en gino ma nyaka waket ni mahino namba 1 en age kata wachni higa ma ng'ato nigo jogo matindo gi jogo ma hikgi osebedo mang'eny nigi thuolo malach mar bedo gi tuo ni moingo e diere kanyo nikech nyithindo pok immunity kata kinga margi obedo motegno jogo madongo bende koro kinga margi chako dok chien kaka higni be medore koro tieng' ariyogo bedo gi thuolo mang'eny sana kendo kwa dhi e nyithindo to ke nyithindo matin ne dwe achiel kendo kidhi adhiya kendo nyaka higni 5 mano en igni ma ng'ato nyalo bedo gi tuo ni mayot kopogore gi higa to jogo mayach mine mayach bende nyalo gamo tuo mar meningitis e yo mayot nikech sama ng'ato nigi ich iyudo ni mano bende medo immunity mare kinga mare ok bed kaka kawaida mar adek gin jogo manigi tuoche moko e dendgi maduoko kinga gi piny ka kinga odok piny to miyo uwezekano mar yudo kute gi bedo gi malo tuoche gi gin kaka tuo mar ayaki especially ayaki mapok chak thiedhi ka ng'ato nigi tuo mar ayaki to onge thieth koro yudo ni kinga mare dok piny sama kinga dok piny ni bedo gi tuo mar meningitis bedo mayot ng'at manigi tuoche mawaluongo ni autoimmune disease tuoche ma yudo ni kinga mari gore e dendi ka autoimmune diseases gichalo tuoche kaka lupus mago bende miyo uwezekano mar yudo tuo mar meningitis bedo malo tuo machielo en jogo maonge gi waluongo ni spleen akiani alwache nango gi dholoto tako koro jogo maonge gi spleen nyalo yudo ni samoro spleen nogol nikech ng'ato ne ni ajali koro nodhi ogole kata jogo man gi tuo mar sickle cell yudo ni spleen gi dhi to bedo matin kendo chalo ka gimolal koro jogo maonge spleen bende uwezekano margi mar yudo tuo mar meningitis ni malo kopogore kod gin jogo man gi kansa kata manie chemotherapy mago bende nikech mago chapo kinga mar dhano bende duoko kinga piny kendo miyo yudo meningitis bedo mayot kopogore gi mano gin jogo ma odhi e surgery jogo motimnegi surgery kaka especially surgery mar obwongo kata mar dhiko ka wich koni nikech ichapo covering no raum mar obwongo no sama itimo ni surgery kochape to medo miyo
tuo ni bedo mayot mondo donji. Koro mage ting' mopogore mag jogo manigi thuolo malach moingo kawaida. Diere moro ne wawinjo ni ng'ato nyalo bedo kod tuo mar malaria ma lokre meningitis, ok ang'eyo kaka mano tiyo kata ang'o momiyo ni nyalo tude machiegni kod tuo mar meningitis. Kaeto bende weche ma wawinjo kata ma liekore ni kapo nono ni ji odak kama ofundore kama liet ng'enye mokalo bende nyalo bedo kod thuolo mamalo mar yudo tuo ni. Ok ipimna ma daktari koso magi gina weche ma liekore? Gin weche ma pani nigi points ma important. Kwa chako gi mogik no, jogo modak kuma ji ofundore kata jogo waluongo ni overcrowding. Sama no wuoye tieng' mopogore mag kute makelo tuo mar meningitis, no wacho ni nitiere bakteria moko makelo meningitis. Achiel kuom bakteria gi mana kwano moro ni luongo ni Neisseria. Neisseria ni olandore e kind ji mayot. Omiyo kupo ni ng'ato ni kode to ji ofundore kata kaka matatu, kata idwa ni class, kata refugee camp, kuonde ma ji fundore mang'eny, kuonde ma ventilation ok ber, tiyudo ni olandore e kind ji. Kendo nyalo yudo ni ene mokelo kata mana waluongo ni outbreak mar meningitis. Koro matiende ng'eno ni nyalo bedo kaka outbreak. To outbreak mar meningitis bedo ga gi kudni ma specific miluongo ni Neisseria ni. To kwa duoge wach mar malaria, koro malaria kelo a type, kopo ni malaria odhi modonje obwongo, to kelo a type of malaria ma waluongo ni cerebral malaria. Gimomiyo iwache tieng' achiel gi meningitis en ni nikech dalili mar gi chalre. Matiende ka ng'ato nigi malaria modhi modonje obwongo, to nyaka kech odhi chalo gi ng'ano man gi meningitis, kwa dhi wuoye dalili mag meningitis, wadhi neno ka gigo chalre. Emomiyo gidwa chalore, momiyo ji samoro neno ni malaria mar obwongo gi meningitis chalre. Kasto wach mar ariyo, notim research moro e piny mar Malawi kocha. Mano nyiso ni nyithindo mane iwe ni nigi malaria, tiende ni ipimo malaria yudo ka nitie remo. Koro iwe ni en gi malaria mokelo nigi dalili mochapo wiyeni. Noyud ni kare ne gin gi meningitis be. Koro samoro amora ma nitiere ng'ano man gi malaria ma omakore mahino momiyo bedo type mar malaria ma waluongo ni cerebral malaria ni, nyaka ipar ni ng'ani be nyalo bedo ni meningitis be ne iye kanyo. Nyalo bedo iye kanyo. Kamano. Ma kapo ni malaria ahinya bende kik kawe yoro yiem ka beto nego timni tests mamoko ma bende bonyiso kaka kutimo mondo mi fweny ni debede ni meninges ni emosebedo kod chandruok koso. Kabisa. Penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo kendo pimonwa maler mokalo ni tuo mar meningitis omako ng'ato ka ang'o timore kanye, seche mage, opimo maler mokalo. Kidieny mar ariyo nyaka Ramogi ajwang'. Ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nitiere kod meningitis kata nyathi nitiere kod meningitis. Owachonwa kata ni ranyisi gi thoro chalore gi tuoche mamoko kaka tuo mar malaria ma bende idendo ni cerebral malaria kod tuoche mamoko mwabro ng'iyo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyinga Mary Oyeke, anya Homa Bay County. An gi nyithindo ariyo, an gi family maduong'. Ntie joma timo free awareness every year. Giluoro, ginyiso ji biuru, opimu, tuo aina. Waindi timo gini maber kabisa. Ing'eni ntie pogruok. Ng'ama chako, gi ng'ama yudo koso. Nikech wan warito, nyaka iwinjo ka koro okinyal chungo, okinyal wuotho, kore kiting'ori idhi osuptal. Mang'eny iyudo ka tuo no oselandre del, ma koro thiedhe bedo matek kabisa. Koro konyuru jou, koyude chon, ber moloyo koyude kosewuothe del, nikech kosewuothe del to thiedhe tek kabisa. Jiwre uru, ukony wedeu, ukony jou, ma oyud nigi tuo ni, kik uringi, ok en tho. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Citizen took the home of discount.
This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Okadwa mondo gimora moro kethre kawuono. Ser kamora achiel gi Rajvir onge gima giyudo. To an okadwa ni giyudi. An okadwa ni wan. Wadhi nyime gi nyasini. To mane momiyo an? Adwa ni wila gulu maoro ni gimar nyasi cha. Nyakitim mana kaka anawacho ni. Idwa na wila gulu? Ang'o mipanda? Kunalne kanye? Anakia. To ne ringo nango? Ng'ata kik ng'e gima un ji ariyo udhi timo. Winja. Kare. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Page laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Joy studio ka kendo en chenro mabiro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu. Daktari ka ng'ato neno ranyisi mage, nyalo bedo kuome en owuon, nyalo bedo kuom nyathi, to nyalo chichni nyaka bede ni ntiere kod meningitis. To kang'eyo ni seche ma kutegi osedonje del, dhi kawo thuolo marom nade ka ng'ato pok ochako tang'o ranyisi gi. To e seche mokawo kapok otang'o ranyisi gi, nitiere hinyruok kata chandruok mokele del, koso chal nade, wuothe kodwa ka mondo mi wawinj maber. Ero kamano Ruth. Koro kodonje ranyisi gi, adhi chako gi ranyisi gi e jogo jomadongo kasa duka nyithindo nikech dalili mag meningitis opogore kidhi e nyithindo kilinganisha gi jogo madongo. Jogo madongo gi dalili ma common mibiro neno, namba 1 en bedo gi liet, waluongo ni fever. Koro liet nyaka donje del kendo mano en gino ma ng'eny sana e jogo man gi tuo mar meningitis. Mar ariyo en wich bar, headache moro ma ng'ato winjo ka gima wiye dwa mana popni, koro bedo gi wich bar matek. Gino mar adek en ni kaka meningitis medo tegore dendi, to chako kelo ni winjo ka gima ng'uti othal. Kendo mana achiel kuom gigo ma ji ong'eyo ga ni ka neno ng'ato neno ka ng'uti othal, to chalo paro ni en tuo mar meningitis, to en adieri. To mano meningitis ma koro sichako gurore. Sama koro chako neno ka koro ng'ut chako bedo matek. Gima chielo manyalo timore ni yudo ni ng'ato koro pache chako wilore, kata waluongo ni confusion. Koro confusion kochako donje, mano kendo yudo ni mano meningitis medo inyo del no kabisa. Mago e dalili ma common e jogo jomadongo, kopogore gi mag nyalo ni ng'ato bedo gi ng'ok, kata winjo ka gima appetite onge, owinjo kool, dalili manyalo bedo tuoche moko mopogore bende, mago be donje del mar dhano e ng'ano man gi meningitis. Ne nyithindo, ibo yudo ni dalili ma nyathi bedo go ng'enyne, achiel yudo ni nyathi ok chiem, nyathi ok dwa chiemo, nyathi ywaka sate, moluongo ni irritability. En nyathi ma ok odwa ling', oywaka gimoro no kachape, nyathi bedo gi liet, nyathi bedo ni king'iye konindo, tineno ka koro ochako thal gi ng'ute, to bang' maneno ka koro dende chalo ka gima oriere. Kendo kodhi mogurore ahinya ka meningitis osedhi obedo mang'eny, to nyathi chako bedo gi rieruok mwang'eyo moluongo ni convulsions. Koro mago kodhi obedo kamano, to tiende ni gimedo bedo kaka meningitis medo inyo del. Kela penjo ni mar ariyo ni to mage timore mar thuolo marom nade kutegi osedonje del. Koro mano luwore gi aina mar kute manie del. Koro bacterial meningitis gimomiyo waluore en ni mage timore haraka. Gido ni gimoro 24 to 48 hours, ndala achiel ndala ariyo ka ng'ato osebedo matuo sana, nikech ka ni kute mag bacteria gi odonjo mokelo meningitis, to ok gibudhe dend dhano kapok in winjo ka tuo ng'eny, kendo ineno ka koro ng'ani koro ngima ne bedo ni e hali marach.
to aina mar meningitis mopogore kaka koro fungal meningitis manwa wuoye ma ongo ni cryptococcal meningitis eto kenen gimo mabudhe del eto kenido ni dalili go biro mos yudo ni ngato nigi wich bar tido ni en gi kute mag tuo mar ayaki ten gi wich bar ma ok rum tinna kama dhi nyime mos bang' jumbe moko koro chako neno kagima pache chako wilore koro mano ema kendo ko chako we chako na koro chako riere koro matine ni fungal meningitis to donjo mos ki linganisha gi bacterial meningitis mane kaka gipogore e kind dhano kama en mane gima wawinjo ka modwa chalre en liet kachiel kod seizures kata rieruok kuom nyithindo ng'ut mothal wich bar kachiel kod yuak irritability kuom nyithindo. Daktari kuom ranyisi weche mag liet thothne iwacho ga ni kama kute odonje kaka bakteria to liet thoro bedo kendo del thoro chwakore. Kaito bende seche ma nyathi nitiere kod yuak mang'eny liet ni nyalo chwako dende makoro onge kod kwe ma ang' no mi onyalo bedo kod seizures une manu nyiso e penj laktar ka ni liet mang'eny bende nyalo miyo nyathi bedo kod seizures. Pimna tudruok mar kute gi kod thal mar ng'ut. Gitimo ng'ut nade kata gitimore nade lumbru momiyo ang' ng'ut ng'ato ne thal ma en gima iwacho gani mato nyaka benin meningitis. Mane dalili ma ji ong'eyo nikech en dalili ma specific. En kama odonge tinyalo yudo ni ikelo gi tuoche moko be. Liet inyalo kel gi tuoche mopogore. Kata mana ka nyathi bedo ni nyathi yuak mang'eny, tuoche mang'eny kelo mano. To gima omiyo ng'ut bedo mothal kata del te bedo mothal en nikech sama tuoche gi odonjo mo okos inflammation mar covering no mar obwongo no mar meninges gi. Tiyudo ni nerves nikech nerves be par ni ayo obwongo nerves gin ler madhi e dendi ma control kaka inyalo choro dendi nerves gi bed affected sama meningitis nitie koro especially ibo yudo ni ng'ut ka bedo matek mondo ngato o move ng'ute nikech that pain sama meninges go bedo inflamed ntiere rem mang'eny koro yudo ni ngato dhi mondo obed mothal mondo kik obed kochorore mondo kik obed no winjo rem koro mane kaka thal mar ng'ut no bire dend dhano kotere kod leche ero kama nanya daktari wamulo kacha tudruok mar tuo mar meningitis kachiel kod tuo mar malaria mabendi pimonwa kaka gidwa chal kachiel kod kute makelo malaria kaka timo del kaka kute manyalo miyo raumcha bedo kod chandruok mar obwongo bedo kod chandruok kod malaria pimna tudruok mantiere kind tuo mar meningitis kachiel kod mar pneumonia. Koso gionge gi tudruok mora mora. Nitiere tudruok. Mana kaka wasewacho mar malaria gibiro nikech dalili chalre. Pneumonia gimomiyo nitiere tudruok en ni nikech kute mang'eny makelo pneumonia be makelo meningitis. To ng'enyne pneumonia e tuo machakore. To jogo makinga gini piny kaka nyithindo matindo gi jogo mani ikgi oseniang'. Ibo yudo ni del ok nyal keto tuo mano donjo kumoro achiel to geng'ne kanyo. Koro for example nitiere aina mar kudni moluongo ni streptococcus pneumonia. Kudni ni ng'enyne okelo tuo mar pneumonia e kor dhano e obo. Sama en kanyo no ka ng'ato kopo ni kinga mari ok odhi ochunge to wae obo to donje remo. Koae remo to donje pi mar obwongo to dhi okos meningitis. Omiyo jogo manigi pneumonia inyalo ni ng'enyne pneumonia no dhi kanyo madhi kos meningitis. Nitiere aina mag kute moko bende kaka mar fungal meningitis manoluongo ni cryptococcus cha. En be ng'eni oae e yamo mwayweyo ni. Koro dhi tiyudo ni odonjo ywaye gi muchi to dhi odonjo e kori koro nyalo kelo ni pneumonia e kori to at the same time odonjo e buche mantiere madonjo e obwongo to dhi okelo meningitis. Koro tudruok no nitie. Emomiyo kendo kanyapo ni jogo makinga gini piny nigi pneumonia tachiel kuom gigo ma waketo ne mahino kendo kwarango en ni kendo gibed ni gi complicate gi meningitis. Kamano. Kute ma wuotho e yamo ma wayweyo manyiso ni nitiere kaka tuo mar meningitis ni bende pod nyalo landore kowuok kuom ng'ato achiel madhi ir ng'ato machielo. Kamano. Aneno ka wantiere kod picha moro maber kama nyiso kaka tuo ni nyalo bedo ni landore Dr. Jo. Adwani kanyema mondo mikori wuoye kodwa mondo mi oganda ong'e ni namba achiel kapo nono ni untiere kama ofundore thuolo ni malo no nyalo gamo tuo mar meningitis kama yamo ok kwadri to liet bende ng'eny kanyo. Kapo nono ni utimang'o gang'o ang' ne mi inyalo gamo tuo kowuok kuom ng'at machielo to dhi kuom ng'at machielo. Ranyisi kaka tuo ni landore daktari kae makori wuothe kodwa matin.
Kamano koro chakore gi ng'eyo ni magi mana kaka kute landore. Gigi biro nikech kute gi nyaka donje dendi kuka gibi gikel ni meningitis. Koro kudni nyalo landore yore mopogore opogore. Kaka weche mag riwruok mar jogo ma chuo gi joma mine iboyudo ni nitie kute malandore kamano kaka tuo mar ayaki, tuo mag herpes. Mane kaka gichakore to skopo ne osedonjo e del mar dhano to nyalo dhi mokel meningitis nikech ka kinga mari ni piny to kute gi medo mana landore e dendi kaka gimedo landore e dendi kuonde mopogore opogore e kaka gichopo nyaka e obwongo magikel meningitis. Kopogore gi mano jomar ka ng'ato nigi tuo mar meningitis to en machiegni gi ng'ato. Ng'enyne wabiro ywayo muya gi to nikech kinga mar dhano ni maber tibo yudo ni tuo no ni kute gi okel ni tuo. Ing'eni ng'ato gamo kudni ok tiende ni odhi yudo tuo. Nyaka kinga mari dog piny kore ka kudni ka kel tuo ne dhano. Nikech dhano bende nigi rateke mag del matemo ni mondo gikinga i mokopo ni kudni moro donjo to gigol kapo gino kelo ni tuo. Koro neskidhi bedo kama ji ng'enye to ibo yudo ni kata mana kama ji ng'enye no ok ji te mabiro bedo gi tuo mar meningitis no. Nikech jomoko ibo yudo ni kinga mar gi nyalo dhaw gi kutegi ma ketgi kik gikel tuo to jomoko to kinga mar gi ok ni maber koro gi end up ni gin gi tuo no. Koro kamano ka kutegi landore kendo mana alando ni nitiere bacterial meningitis ma landore kamano ni en ka ji oriwore to obedo mang'eny. At the same time kata cryptococcal meningitis ba wacho ni ae yamo to en be ka ng'ato yueye to kopo ni kinga mari ni piny to dhi okelo ni tuo. Kamano. Dr. Jo, pimnwa ka ng'ato nisenyisowa ranyisi kineno ranyisi ywak mang'eny kuom nyathi dende chwakore entiere kod seizures oriere ng'ama ng'ungo samoro ng'uti othal in bende entiere kod liet mar del samoro entiere kod lit e fuoni mopogore opogore kod weche makamago. Ng'ato biro iri kaka daktari mondo mi itimne diagnosis kata ing'e ni ang'o machande. Thothne itimo diagnosis nang'o, ipimo nang'o nikech malaria wang'eyo ikawo remo itere lab ibo nyisi ni waneno kute makelo malaria. Ma utimo nang'o daktari? Tuo mar meningitis bende ka poni ng'ato nigi dalili ma ibedo gi wasiwasi ni meningitis nyalo bedo. Ng'e daktari nyaka bed ni oparo ni mano nyalo bedo ni makelo ni tuo. Kulingana gi history mimiye ibiro tiwacho ni dalili gi miwinjo kaka wasewuoye dalili ma bedo gi jogo mag meningitis. Koro ka ng'ato biro to ntiere tieng' ariyo mag pim mwatimo. Achiel gin pim mag remo. Koro remo ka watemo pimo ni to nyalo bedo ni in gi kudni mora mora e dendi. Koro wang'iyo gik moko kaka waluongo ni white cell count. Wang'iyo ni to dipeni chembe mag remo marachar gi waluongo ni white cells. Ka gin malo to tiende ni dendi nigi infection moro. Kopogore gi mano nitiere tests mag waluongo ni CRP. Gin be gin tests mag infection. Ing'iyo ka be gin malo. Ichaki ing'iyo ni be nyalo bedo ni ng'ani kinga mare ni piny. Koro idwa temo ne test kaka test mar HIV kamano mondo ing'e ni to nyalo bedo ni kinga mar ng'ani ni piny. To test ma muhimo mondo confirm ni ng'ato nigi tuo mar meningitis en test ma waluongo ni lumbar puncture. Ma wadhi e lumbru e ng'e dhano ka gi piny matin ntiere kama ikete sindan moro tiyua pi mane wacho ni ringe obwongo nyaka lumbru mar dhano cha idhi yuaye matin tidhi pime lab. Pi ni samu wuok cha inyalo ng'eyo ka ng'ato nigi meningitis. Achiel pi ni nitie pressure mare. Pressure mare nitie ma kawaida ma sama wuok cha nitie pressure mong'endo wuogo kendo wan gi machine ma watiyo go sama igolo picha tipimo waluongo ni manometer. Mipimo go ni to pressure ni chal nade. Kopo ni pressure ni kawaida koso idho malo. Nikech nitiere aina mag meningitis especially meningitis mag fungal meningitis waluongo ni cryptococcal meningitis manie jogo man gi tuo mar kudni mar ayaki. Ibo yudo ni oketo pressure no bedo malo. Kendo kopo ni pressure no ni malo to nyaka igol pi ni moromo eka pressure no dog piny mondo ng'ani kik wich bar kendo meningitis ni kik inye. Koro nyaka ipim pressure no. Kisepimo pressure tichaki ng'iyo ni pi ni rangi ne chal nade. Pi maringo ga e obwongo ni kendo bire lumbru ong'endo bed ni rangi ne chalo gi pi
mapile pile ena pi kamano to kineno kochako loko rangine onyalo chako bedo ratong odwa chalo gi lach kama kata ineno ka gima otimo obedo tabid ochalo gima otimo iro iye kata ochalo gima nigi usa chalo gima nigi usa gima chalo tutu kama mano dalili manyisi ni nitiere infection modonjo e pini to nowacho ni pini ema dhi kelo shida ne meningitis. Koro sa mineno infection e pini ting'eyo ni meningitis nyalo bedo ni nitie. Koro pini be kisechaki ywaye kitere lab, jo lab be dhi pime. Namba 1 gikete waluongo ni culture. Gitemo ni mondo opidhe mondo donge mondo ang'e ni en mane exactly. Alafu nitiere test moko be magitimo kaka mar proteins, blood sugar manie pini kamano. Mago be gipimo mondo magite kotiyo go koro kwang'iyo to nyalo konyowa mondo wang'e ni ng'ani nigi meningitis kendo en gi meningitis aina mane type gibe important mondo ng'e ni thiedhe nango ya. Aneno kaunti kod picha ka amara lamba puncture daktari kaito aneno EEG okang'eyo ni ma en mane CT scan MRI kata X-ray bende waneno kata blood tests iya exam ni mulna matin dok. Kamana nyalo ringo pio asewuoye lamba puncture ne gi wach maremo go koro kidhi eye exam tineni sama pressure ni malo na wuoye ni wapimoga pressure mar pi manie e lombro ni sama pressure ni malo to pressure no nyalo nene nyaka e wang' dhano nikech ing'eni wang' wabot otudore gi obwongo so kama pressure ni malo nyalo nene gi e wang' dhano kendo tiyo gi special mirror no ma waluongo ni ophthalmoscope king'iyo gondo ka be nyalo bedo ni pressure oidho waluongo ni papilloedema koro yes inyalo ng'iyo i wang' dhano mondo ing'e ni pressure ni malo koso ena maber ye exam ing'iyo nikech kutegi kaka nocho ni ginyalo e obo ginyalo e duol ginyalo nyaka it nyalo dhi ng'ato nigi tuo mar it to dhi modonjo nikech it boriwore gi obwongo kibire EEG ni koro temo ng'iyo sama ng'ato pacho wilore cha ni nyalo bedo ni gin gi seizures mondo mano be thiedhi mani momiyo timo EEG en ochalo kaka ng'at mang'iyo ni to obwongo ni tiyo nade to sama ing'iyo kaka obwongo ni tiyo to wanyalo ng'iyo kopo ni obwongo ni tiye maber koso ntiere kaka in gi seizures kata convulsions madwaro mondo thiedhi mogik en CT scan kata MRI ng'enyne watimo mana CT scan. CT scan en mondo ing'e ni sama idwa golo pi e ng'e dhano ntiere gik moko ma kopo ni nitie obwongo to kinyal keto sindan no koro momiyo itimo CT scan kapok idhi golo pi. Koro for example kopo ni ng'ato nyalo bedo ni nigi growth sama itemo golo picha inyalo kelo nigi complication kore momiyo sama pok itimo mano tidwa ni mondo ikwong itim CT scan i make sure ni sama idhi golo picha tidhi gole ma safe. Kore mane momiyo itimo test mopogore opogore to mar yudo tuo to gin tuo mar en pim mar remo kachikli mar lamba puncture no kamano. Malamba puncture bok nyal tim kapok ong'e ni obwongo CT scan pok otim mondo yes ng'enyne watimo CT scan kapok wadhi golo pino unless ni en emergency sana ma ionge gi time ng'ani neno ka dhi hinyore to mani nyalo chuni ni kuongi gol pi to ng'enyne dwa ni mondo kuongi go CT scan kore ki gol ne pi. En penj laktar wantiere kod Dr. Joe wang'iyo tuo mar meningitis. Seche mitimo lamba puncture kata micho sindan mondo miyo ywa pi mantiere lombro ni. Intiere theater, ichuoyi yath mondo minindo teri kosichuoyi kineno. Pono ni ichuoyi kineno. En rem koso itimo nang'o nikech adier gima mulo lombru en ga gima sensitive matin. Kwaduoge kidieny mar adek thieth thoro chalo nade to bende onyalo duogo pono nono sethiedhi to inyalo geng'e nade mondo kik iyude kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang' kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Tuo mar kansa mulo ngima wa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa
osiepewa kata jogo ma watiyogo. Nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Rosemary Ogonya, dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie ni ya Ramogi TV en audio wer duto te. Angumi panda, kunal kanye? Anakia. Tuneringo nango, Akia. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by Jopuonjre milion 1.3 ochaka yanga penj mar jogreda 6 mar KPSEA e skunde primar ma pachoka. I want to tell WASU members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight. With 1 minute. Down your tools. Jopuonj mbalariany dokie ng'anyo kendo tok winjruok margi kod piny owacho gore Luanda nyadichiel kendo. Negiting're pikipiki ji ariyo. Kuom gi ji ariyogo napoa ka osengoya moseng'ada malwar piny. Wengi wao ambao tumewashika almost 90% ni watoto wa shule. Jodak e kaunti ma Kisumu koro ywak ewi medruok mar njore magiwacho ni nyayo kod jorimb apiko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar meningitis. Onyalo biro kotende kod kute mopogore opogore, kute mag bakteria, mag viruses, kata fungi bende nyalo kele. Tok mano kende nyaka Ramogi ajwang rateke mar dendi ni piny inyalo bedo kod thuolo mar bedo kod meningitis. Intiere kod tuoche mamoko ma bende nyalo dhi matugo buongo inyalo bedo kod meningitis. Daktari, aduokie lamba puncture. Kamano. Seche ma itimo lamba puncture ma ichuoyo sindan e lumbru ng'ato mondo mi ogol pigcha, king'iyo go pressure kaka pressure mar pigni chal, king'iyo go rangi mar pigni kaka rangi mar pigni chal, kipime ka ntiere kod kute, king'iyo ni ntiere kod kute machal nade. Itero ng'ato e theater ng'ato nindo kosichuoye chuoya kineno. Erokamano, mano penjo mamuhimu nikech kendo manigi achiel kuom gino ma ji oluoro ndi. Awinjo gano lit emomiyo akele. Ya ji oluore ni olit kendo ji oluore nikech giluor ni nyalo bedo ki complications kaka na wuoyeno, ni nyalo bedo ni kitchuoye kamano to bang'e no koro wuotho bedo matek gik machala aina kamano. Gima nyalo wacho ni namba 1 lamba puncture kin gi ng'ano ma lwete ung'iyo gi timo procedure ni. Ok ong'endo bed malit kendo ok ong'endo bed gi complication. Omiyo achiel kuom gino ma wa insist ne jogo matimo procedure ni nyaka gibed gi ujuzi mar time e yo ma safe.
Kaka ong'endo time samoro inyalo ni kidhi study mag sirikal nyalo ni samoro ji itime kiwango moko ng'endo bed kaka itime. Emomiyo be wamedo keto maino ne ji ni kik waket shortcut. Gimoro ng'endo tim kawaida kendo ng'endo bed gi the specific equipment madwarore sama itimo procedure ni. Ntiere gimoluongo ni spinal needle. Spinal needle ni en needle ma olosi mana ne procedure ni. To ng'enyne bedo nitie osiptende mang'eny maonge kode. Koro gitiyo gi gima ok owinjore. Ng'enyne gitiyo gi gima iketo nego ji yath waluongo ni branula emitiyogo koro kitimo go lumbar puncture. To rachne ni mago to dongo. Omiyo tiende ni sama idhi timo lumbar puncture gidhi giweyo bugo maduong'. Kendo bugo maduong' ne miyo pi mang'eny wuok ma ng'ato kendo chak bed gi wich bar nikech olos pi mang'eny. Koro ng'endi ti gi spinal needle. Spinal needle ni sama idwa tiyo kode gini ok tere ji e theatre. Wan gi gima waluongo ni local anesthesia. Wakawo to wanego rem e kama wadwa time procedure ni. Ikawo this local anesthesia ti iketo kanyo ma jatuo nyise ni koro to kowinj rem. Ka koro lemo oselal kokikawo spinal needle ni tiluoko kanyo maler mondo kik infection moro amora iso nikech par ni ma ida wuok e pien dhano kidonjo nyaka e lumbru. Koro kidwa ni iketo infection koro iluoke maler kanyo kosebedo maler iluoko gi iodine kata mana gi hibitene spirit kasto iketo spinal needle ni tikete ntiere kaka jatuo ng'endo bed ni onindo mondo bed mayot mondo iyud space ni. Kisechopo kanyo to sama remo oselal cha iketo sindan ni mos michope space no tinena naka pino wuok maber. Koro gimamiyo dhano luore en achiel kopo ni datimne go nyathi nyalo bedo ni chapni koro kodwa ni mondo nikech nyathi ng'e ni pimone apima pimone apima ni kama okoromo ko samoro nyalo chuni ni make kendo mano jonyuol samoro nyalo luoro. Koro samoro nitie nyithindo mabe waketo mondo ginindi imiye yath matin to nindo kasto itimone lumbar puncture. To gima muhimu namba 1 inyalo keto yath kanyo mondo oneg kanyo mondo kik ng'ato winj rem. Namba 2 sama itimo lumbar puncture ong'endo wati gi equipment ma right mondo ka ng'ato timne lumbar puncture kik obed gi complications. Ma koro ang' nodwoko e wach mar kapo ni manyo thieth many thieth e siptande mantiere kod lakteche molony nikech inyalo dhi ni timo gimoro to kare gimitimo ni ang' nomedi chandruok moingo chandruok manidhi godo e siptal. Daktari dwani mondo mwang'e ne yore mag thieth. Ng'ato osebiro isetimo ne test gi duto te mi neno ni ma ato en meningitis. Thieth thoro chalo nade? Erokamano. Thieth namba 1 en ni thieth nyaka tim e samo winjore. Meningitis is considered an emergency. Kiparo ni ng'ato nigi meningitis ichako thiedhe kata ka pod itimo test go. Test go kiriti kokichak thieth. Ichako thieth titimo test ti confirm gima ni paro cha. Koro thieth luore gi gimiyudo. Kopo ni en bacterial meningitis ema ni suspect nitie antibiotics. Antibiotic mang'eny motiyogo joma dongo en ga ceftriaxone, joma nyithindo en ga iluongo ni X-pen crystalline penicillin. Koro itiyo gi antibiotic ma target kudni mani paro cha. Ka en cryptococcal meningitis mano wuoye mar fungal meningitis cha bende nitiere antifungals koluongo ni amphotericin B mitiyogo. Thuolo mar thiedho meningitis luore gi type mar meningitis. To meningitis ng'enyne wathiedho mar thuolo mang'eny. At least 10 to 14 days. Tiende ni kithiedhe matin timiye thuolo mondo ochak oduogi. Kuidwa ni thiedhe ma pino luokre maler ma kutegi tete wuoge e lumbru kata e obwongo ka mar dhano. Koro nyaka thiedhe mar ndalo mar nyalo romo ndalo 10 nyaka 14 gi antibiotics kata antifungals kulingana gi mane iparo. Kasto mogik kopo ni pressure mar pi ni malo nyaka bed kigolo pini. Pini nyalo gole kata mana pile kata mana bang' ndalo ariyo ma pini pressure ne bi mabed maber especially ne jogo man gi cryptococcal meningitis. Pini ka okogol ka pressure no ni malo kata imiyo gi yath mano pod ok dhi konyo nyaka igol pini mondo pressure no bed maber. Mane kaka wathiedho tuo mar meningitis. Daktari pimna ni seche ma isechako thiedho jatuo nikech en emergency to itimo test mamoko gi kato bang'e yudo ni nonge kod meningitis isechako thieth. Nitiere complications mabiro kod wach ni koso? Complications okong'endo bedi nikech magi antibiotics. Matieni ka onge gi meningitis to by the time mani paro ni en gi meningitis tinde ni en gi infection. Koro nyaka idhi nyime gi antibiotics mani miye. Gimomiyo wacho ni nyaka ichak thieth chon en nikech thuolo miwito samirito ni nyalo hinyo ng'ato. Koro nyaka ichak chon koro ka i-adjust kulingana gi tests mitimo. To test gi be okawga muda kaka test mag meningitis kitero gi lab maber 1 hour to ng'endo bed ni in gi results magi.
nikech itimo negi tests culture manyalo kawo muda mang'eny to tests modongi to within 1 hour ng'edo bedni in gi duoko so ken gima bedo kithiedho kikia bang' ndalo gi ndalo en gima chieng'no gi chieng'no itimo kendo mano jatuo mimiyo priority nikech ngimane ni marach koro nyaka imiye priority mitim negi tests gi as an emergency mibed gi duoko. Daktari sewinjo weche moko maliekore ni samoro ka ng'ato bedo kod tuo mar meningitis mobudhogo kata ok othiedhe yo makare to nyalo bedo kod chandruoge manyaka chieng' kuom ranyisi nyalo bedo ni fuondine kaka tiendene kata bedene bedo kod chandruok kata bedo paralyzed kod gik makamano mulna mana matin. Kabisa Ruth, mano en gima adieri ni nitiere complications manyalo bedo kae tuo mar meningitis kendo momiyo achiel kuom gino momiyo wadwa ni tuo ni thiedho haraka kendo gi maino en achiel idwa ni prevent mondo kik ng'ato wit ngimane to mar ariyo mondo kik obed gi complications ma residual. Complications gi achiel mwaluoro en ni ng'ano kobedo gi meningitis nyalo dong' kobedo gi tuo mar epilepsy kata seizures. Seizures mawuok gi epilepsy nyalo bedo ni dhi nyime kata ka meningitis ni osethiedhi. Mar ariyo nikech nowacho ni en gima chapo leche mabiro ma coordinate kaka ng'ato tiyo gi fuondine onyalo mi paralysis kata mana ni ibido ni tiendi kata lwet ng'ato konchiel bedo ni teko lal kuome. Ne nyithindo matindo onyalo cause other complication nyalo miyo kik nyathi develop kaka no nyathi ong'edo bed ni dongo koro iyudo ni nyalo chapo wach mar kako winjo kako wuoyo wuotho mare kata nyathi no osechopo kiwango moro nyalo yudo ni koro dok chien nyathi mano osechako wuotho iyudo ni koro dok kendo lak koro magi gik ma nyalo timore ni onyalo miyo ng'ato dog chien gigo mano osetimore kuome emomiyo wadwa ni thiedho tuo ni piyo kamano. Ne waneno kidienje mopogore opogore mag kute manyalo kelo chandruoge ni bakteria waneno kacha fungi waneno kacha viruses tuoche mag viruses thothne iwacho ga ni onge yath kata obedo managed kapo nono ni yudo ni en viral utimo nang'o daktari? Kamano kapok wiya wil ei tuoche mag bakteria gi kik wiya wil gi TB nikech TB be en bakteria manyalo kelo meningitis nitiere kidienje mar meningitis moko ni TB meningitis en be nyaka kik wiya wil kode. Viral meningitis ng'eny gi onge gi thieth kopogore gi achiel ma oluongo ni herpes manyaka mi tieng' mar thieth ma oluongo ni acyclovir makonyo mondo thiedhe modong' e kind viral meningitis gi to koro herpes gi CMV mago gina aina ariyo mag viruses minyal thiedhi modong' gi tido ni imiya jatuo ni supportive care ikonya mondo kik tuo ni inge to ng'eny ne gide gi lal kendgi koro ng'eny viral infections lala kendgi as long as ni support jatuo ka en gi wich bar tikonye kapo ni pressure ni malo tiduoko ne piny kapo ni liet nitie ti control to eventually viral infections gidhi to lal kendgi manyaka ithiedhi gin herpes virus gi CMV virus kamano. En penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu puonj modhi wang' achiel. Ageno ni kwatieko chenro ni ting'eyo ni en ng'ama nyalo bedo kod chandruok mar yudo tuo mar meningitis. To kiyude en emergency, en gima ng'ato kik bed go dot. En gima iringo to tematek idhi e osiptal mantiere kod lakteche molony mopuodhi nikech po nono no tim gik moko ma ok kare kaka lamba puncture to nyalo kelo chandruok ma bende ok digomb kata matin. Daktari, seche mwangi weche mag thieth gi wadwa ni mondo mwang'e ne kaka inyalo geng' tuo ni wacho ni wakacha ni olandore samoro ka joda kuonde mofundore kapo nono ni ng'ato ntiere machiegni kodi ahinya weche mag timo hera e kind mine kaachiel kod chuo weche mag fuoto ndawa kanyakla koso mago bende ni mulona matin daktari? Nikech yuayo muya cha ing'eni sami fuoto ndawa cha ni un joma ni machiegni kendo koro muya ma ng'acha yuayo ema imbi yuayo koro u exchange muya ni kendo miyo nyalo lando tuo ni e kindu ji ariyo kamano. Wang'e ane geng'e koro geng'e ka nitiere gima important mar vaccine ma wa insist ni mondo dhano ong'e ni nitiere vaccines mang'eny minyal tigo mondo geng' tuoche mag meningitis gi ei vaccines gi wachako gi mag bacteria kute mag bacteria kidieny ariyo mag vaccines ma important achiel iluongo ni meningitis vaccine yani meningitis samoro watiyogo kwa wuoye kudni miluongo ni Neisseria meningitis koro Neisseria meningitis ni nigi vaccine mare ma oluongo ni meningococcal vaccine koro vaccine mar Neisseria nitie kasto nitie machielo mar iluongo ni streptococcus pneumonia embe waluongo ni pneumococcal vaccine koro vaccines tieng' ariyo gi gin muhimu sana
especially ni jogo nyithindo matindo gi jogo ma ikgi oseniang gi jogo ma kinga margi ni piny. Koro vaccines gi nitie kendo wa encourage dhano mondo med ka tiyo kodgi. Gima ber ni ne nyithindo kendo gin part of vaccines ma serikal, chanjo ma serikal kelo, koro gin covered kamano. Kopur gi mano to TB bentie vaccine mimiyo ng'ato samo nyuol ma oluongo ni BCG michuo e lwedo kacha. En be oduoko kali mar TB chien kendo o prevent type mar meningitis maluongo ni TB meningitis. Koro mago e vaccines mantiere. Koro kopogore gi geng'o ibedo kama ok ofundore, ibedo kama onge kama ok ung'eny ahinya, kama ventilation ber, to inyalo tiyo gi vaccines be mago part of prevention mar meningitis. Kaito bende gima daher mondo mi medi po nono ni ng'ato dwaro yudo vaccine gi kaka mag nyithindo to thoth yudo nyaka siptande mag sirikal, to ne jogo ma higi oseniang' madwaro kidienje mag vaccine kata chanjo moko ginyalo yudgi kanye, to nengo gi thoro chalo nade Dr. Jo? Nengo gi ok tek kaka waparo no. Aseneno ka ji bedo gi wasiwasi no, to ok apar ni nengo gi tek moingo gima gigeng'o ni. King'iyo thieth kata gi rach pa meningitis nyalo we dendi, iyudo ni vaccines gi bech gi ok rach ahinya kamano. To ng'eny gi bende ichuo gi mana dichiel, ok gin gik michuoyo higa ka higa, hapana. Dichiel to roma. En dichiel kopo ni nuoye bang' higni 5. Koro ei boma ma Kisumu kwa mfano e hospital mar Avenue vaccines gi nitie mag adults gi, ibo yudo gi bende e Port Health kuonde ma kaka airport inyalo yudo aina mag vaccines ma wawuoye gi, nikech nitiere be samoro ma kidwa dhi wuoth, nitiere joma madwa dar kadhi loka kadhi pinje maloka, to nitiere vaccines mibo dwari mondo ibedgo. Koro mago nyaka bed catered for. Koro inyalo yudo gi stende mag wegi moko be yudore stende mag sirikal, to ok ang'eyo maber koro kanyal keto anyal mana wuoye mang'eyo ma en hospital mar Avenue Kisumu ka ma vaccines gi be yudore. Koro mane kaka dhano nyalo bedo kodgi. Gin bech gi nyalo chopo gimoro siling 5,000 mar vaccine achiel. To sami chuo vaccine nitie kaka wangi mokwongo wa make sure ni in vaccine no safe kodi, wanyisi side effects, tiende ni so mi chido vaccine ang'o mong'indi ng'e ni expect ma kopo ni winjo to kikibed gi wasiwasi, to kopo ni ang'o ma kiwinjo to nyakibed gi wasiwasi miduogi mondo ng'i. Nitie vaccines moko mok mi jogo makinga gi ni piny ahinya. Koro nyaka for example wang'eni to hali mari mar kute mar ayaki chalo nade, kinga mari chalo nade, CD4 ni e level mane, nikech waluongo ni live vaccines ok mi jogo makinga gi ni piny ahinya. Koro magi te wakale kodi mondo wang'eni be in ng'atno manyalo yudo vaccines gi. To kwaneno ka in sawa, timi vaccines gi. Insurances mang'eny be actually chulo negi. Kata kaka for example nyithindo man gi tuo mar sickle cell disease, ibo yudo ni wa encourage gi ni mondo giti gi vaccines gi, nikech kaka na wacho cha spleen mar gi be malal, koro bedo gi meningitis bedo mayot. Koro wadwaga ni mondo giyud vaccines gi mondo prevent gi. Kendo aneno ka ber ni insurances agree mondo wachuo gi yedhe gi kendo konyo gi. Dr. Jo, adwokero kamano makende. Kaporo ni ng'ato dwa yudi, wacho ni wanyalo yudi Avenue, inyalo miwa namba samoro ng'ato dwa mana mondo mi ikonye gi paro kata gi rieko kata ka intiere e tich mondo mi oyudi yo mayot. Koro hapa ni gima ber usually I encourage ng'ato nyalo gombo manya, nyalo dhi to go simu directly Avenue, ayudo hospital mar Avenue pile ka pile, are wuok tich nyaka tich abich, are saa 5 okinyi, Aran clinic kanyo pile ka pile. Ko ng'ato nyalo dwa ni mondo agom mbaka, onyalo biro kamano. Samoro dwaga ni ng'ato bimo kamano, nikech ng'eni gima wach e simu opogore gi gima ineno. Ng'ato nyalo temo ni olero ni tuo moneno, to mano opogore gi gima dhi nyime gi jatuo. Koro jatuo ber ka daktari neno gi wang'e, eka ibedo gi diagnosis ma accurate. Koro kopo ni ng'ato nyalo gombo ni mondo miye mawaidha moro amora, to antie hospital mar Avenue Kisumu ka. Gimi wacho na pa ni adier, jatuo brogo simu ni awinjo kama to ska nginene to nitiere moko wacho ma in kaka daktari bro neno ka tibo konye yo makare mokalo. Dr. Jo kamano makende kum yudo thuolo, ang'eni dich kendo ang'eyo ni onego beni ne tich, to kata kamano ibiro mondo mwabed kod twagni. Kamano mang'eny. Agoer kamano pe. Kachiel kod in jahera mar cheno mar penj laktari, iwinjo wechego gi yaw pachwa malach. Kinyalo dhi mondo miyud chanjo, dhi mondo miyud chanjo. Nyalo konyo kendo nyalo geng'o chandruoge mang'eny minyalo kelnwa kod tuo mar meningitis. Ne johera kachiel kod team mokelo chenro ni kanyakla, eruru kamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.